kolone nyikwa Ramogi ma korunjo bed ni ging'eyo. Kuom gajong jadolo mar kanisa mar Coptic Orthodox e boma Kisumu, Father John Pesa, koro kwedo ripode mago matude gi timbe mag sando joleme kanisa ne. Obila nyocha ne otimo apedha e kanisa no chieng' Ngeso kendo reso ji moko ma iyango ni nyocha ne ogeng'negi. Jafwambo Millicent Adhiambo nolimo kanisa no kendo omiyo walerno yo machal kod ma. Pira bich kwa lemo ni joma tuo. Daka ne kawan sakaola. Kuso watu wakia kawan sakaola. Kuso jido to jogi to biro nango kama sakaola. Ekar saboro marodio chien. Wachopo e kanisa mar Coptic Orthodox of Africa. Motel ne kodolo Father John Pesa. Marcho e wangwa, chienro, madhiga nyime e alorano, kotene koda pedha, manyocha utim kanyo, Ngeso juma mokalo. Waradogi moko kuom ji modake dalano mautenore kod kanisa. Dalano momakore kod od lamo ogere kido mar dala kingi kinene gi oko ma ok ng'ato nyal ng'eyo ni nitiere ute mogere igi ma jotuo kod nyirombe odakie. Iyawnwa dhoudigo ahinya to ma jotuo odakie kendo ma e chal margi. Kane otwa kod Ramogi TV, Father John Pesa to yango ni e kanisa ma osebetie kuom higni 52 nyaka ne chake. Onge kit sand mora mora mimiyo e jotuo kaka osebedo ka fuong'ore ni otweyo gi nyororo kendo goyogi ka otuno gi chiemo bende mopogore kod lamo mar changogi. Atimang'o ka koso ni ji kata koso ni joluo wadwa to gi ng'won na kuom lemo ni joma tuo to ok na goji. Kame goyi ji kogo ng'ata chiel bende jariyo dichak duogie ni go ji titwe gi nyororo tisandu ji ni ji chiemo dichiel sani to ng'e ni ji chiemo dichiel adier makata unu chiemo dichiel. Olero ni anyuola mag jotuogo ema chopoga gi jotuo ma wiye gi owilore ka otwegi gi nyororo kaluwore kod kaka gin jendeke. Kendo olero ni mokel kani kod tuo madwaro osiptal to jiwo mondo lim od thieth mar yudo thieth kaka owinjore. Kokel ng'ato gin ema gikelo ka gitweyo. Ka kamano to kako kele no kata ka ene mtoka to aneno kako behave diro ngum ni min gi ogweyo min ki ogwe wuon gi to koro wawacho koro mati timo nade koro watweyo gi nyororo to walemu kama tunaona mgonjwa tunapeleka hospitali. Hata sisi tuko na mabuku ya kwenda hospitali ya kutibiwa na kurudi jioni. Achiel kuom oganda mane oseyudo chang bang' limo kanisano bende okwedo weche makamago ka okoni pok oneno sand mora mora michwalo negi. Na tuo mane ok anyal wuoyo ne an momo okae mano changa. Koro kana asechango namako dinni ma chako kaka jalemo alemo makora poka abedo ng'ama ngima makora nyalo tiyo tich Nyasaye maber. Koro weche miwacho sijini ki ang'o ichando jika ndalogo wan kare madino sandwa madine ok wabedo ji. Kalure koda pedha manyocha otime kanisano, Father John Pesa okoni mano chenro mane otime tok chik kendo koro kwayo piny owacho mondo bi oro bila otim nonro mar yango adieri. Serikali atowe investigation officer aje hapa katika kanisa apeleleze hata kama siku 8 gigol wapelelezi ambayo wanasema kweli. Jo moko mokwongo mi gik moko Kisumu kucho weche moko mi gik moko koro gibiro ka chuny gi rach kodwa ni jogi kiani gin sakaola manade. Kuom ji aboro mane ondhi e apedha manotime kanisano, ji ariyo kuomgi osewe thuolo modok kanyono ka modong' to pod ogeng'negi e ute thieth. Jadolo John Pesa osebedo ka weche mieno kotene kod kit chenro mag lemo madhiga nyime kanisano mar Coptic Orthodox of Africa kendo kata mana e nyim doho osechopoga ka odonjne kod keth mopogore. Kata kamano osebed ka iwe thuolo bang' timo nonro kendo yude ni onge ketho. To kata obedo ni mago timore, mae pod weyo penjo mang'eny e dier oganda ni adier ni kanye. Nyasaye wuora ni luonga analemo ya Nyasaye. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.